Machiegni kendo nyakora Mogirumbi mar lit kod kuyo kwako gweng' ma Emuhaya e kaunti ma Vihiga kaluwore gi masira mar mach manumuoche kar dak ma Kibera e kaunti ma Nairobi ma olal gi ngima ji 7 ma ya e gweng'no. Familia ariyo ma okiewo owito ji 7 e masira mar mach ma kakoro gidwani mondo tim nonro matut ewi masira no, ka giwacho ni oseyangore ni dhoudi mane jowetego othoe e kinde mane mach omuoch ne olor kod oko. Lydia Okeyo nigi ler ewi wachni. Mach manomuoche kar dak ma Kibera e kaunti ma Nairobi e giko dira mokalo kuyo mako jodak ma Emuhaya e kaunti ma Vihiga. Na kati ya wale watu 8 ambao walikufa, watu 7 wanatoka Emuhaya. E dala Dina Omboko mantie Sirulo, familiano ni kod kuyo bang' maj nonego ji 5 kama oting'o wuon dalano Minode kod nyithindgi 3 kama oting'o nyako ma jahigni 9 kod yawuowi 2 ma johigni 3 kod 1. Famili moja imepoteza baba, mama na watoto 3 kutoka Emuhaya, kijiji cha Sirulo, na ni family ya mama Dina Omboko na Mr. Omboko ambayo alikuwa ameaga. Mana kilomita za 4 kao ya idalano, familia mar Moses Eboso oito nyithindo 2 kama oting'o wuoyi ma jahigni 24 kod nyako ma jahigni 19. Na family nyingine ambayo inatoka sehemu za Musutsui imeweza kupoteza watu 2. Ilipoteza mmoja ambaye alikuwa ni kijana wa 24 years na mwingine ambaye alikuwa ni msichana wa 19 years, na bibi wa huyu kijana naye pia ako hospitali sababu ya moto huo. Familia godwaro mondo mi tim nonro matut ewi majno, kagiwacho ni kata obedo ni ne chich ni en masira, giparo ni lwet ng'ato nyalo bedo e kalore ne giduogo gifwenyo ni dhoudigo nolor gi oko. Sasa ombi langu kuu ni hizi vitu za DNA harakishwe sana, ama na usaidizi wa kifedha ili tuongezee kwa ile chache tuko nayo, sababu ile tulikuwa tumepewa ndio saa hii inatumika pia, juu sababu tunatumia hizo fedha na unaona tunazitumia kwa vitu ambazo hasifai. Jod bura ma Emuhaya Omboko Milemba okwedo masira no kao kwayo bila mondo miyo kao kang' mar chik. Lydia Okeyo, Ramogi TV.